Kawadhi Samburu ene piny owacho ochako chiwo obok mag lowo ne jopiny ma Samburu mosebedo kaonge kod obok go mayango gi kaka weg lope kuom thuolo malach. Jodak makono orwako obok makoro miyo gi thuolo mar dongruok e lope gi ka gidwaro ni duol mochung' ne weche lowo e pacho ka oked kod mibadhi ma osebedo ka thiro chenro mag chiwo obok mag lowo. Piny miyo waler. Alap mar tuke ma Kenyatta e boma ma Maralal, jodak ma Samburu noriedo mar yudo obok mag lowo kuwuok kuom duol mochung' ne lope pacho ka NLC. Kage puoyo okang' makoro dhi miyo gibedo weg lope, jodak okoni gisebedo kod pek kaluwore kod mibadhi ma osebedo kokwako chenro mag manyo obok mag lowo e kinde mokalo. Ukitoka kufuatilia allotment letter yako na rule la KPI kwa kama Nairobi, lazima ubebe bahasha mbili. Bahasha moja kuangalia commissioner au ile mtu yote anasimamia allotment letter upate title deed, na ofisi nyingine bahasha nyingine inatoka hapa kwa commissioner. Commissioner Edwal mang'iyo weche mag lope pacho ka manotelo ne chenro no ogolo siem ne jok manyayo mibadhi kendo nyiso jopiny mondo chiw lipot poni apisa mora okwayo gi mit bilie. Bahasha ilikuwa mambo ya zamani pengine. Kwa sasa hivi hata bosi wetu His Excellency President Samoei Ruto amesema mtu yeyote atacheza na mali ya umma hataweza kuvumilia. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye ataitisha bahasha unapiga ripoti. Maloyo ji 2,000 manoyudo obokgo koni okang' mar miyo gi obok mag lowo oyweyo pi wang'gi ka jotelo mag kaunti ma Samburu osingo tiyo kod piny owacho mamalo e neno ni jodak makono duto oyudo obok mag lowo. Kama familia hatuna hofu na hatuwezi tukajiona kama sisi si wenyeji. Sababu wakati mwingine kama umeketi mahali na mtu mwingine anakuja unaambiwa wewe ni squatter uweze ukaondoka. Kwa hivyo hii inatupatia thibitisho kwamba tupo nyumbani na kwamba sasa sisi ni wenyeji kamili. Nikiwa Vice Chairman wa Lands kwa Senate kuhakikishia kwamba the Ministry of Lands wako tayari kutusaidia, kwa sababu tayari wametusaidia for waivers ile sisi amesema, na pia wako tayari kutusaidia kutuletea sisi titles. Kama huko na kitu na Mungu anakusaidia, national government wanakulipia kila kitu, Land Commission wamelete, unapata at least kitu ambaye ni kama titles, because a lot of things like that you can walk to bank and get a loan. Chiwo obok mag lowo koro yawo thuolo ne jodak ma Samburu jiwo yuto mage koting'o kawo hola e bengi manyalo biro ting'o malo dongruok mar jopiny makono. Piny.